mos ahinya ne familia jopiny duto te. En ng'ama pod wabro yuago higni mang'eny nikech kata wan be pod wan gi lit nyaka sani. Erokamano. To koro bang' mano ka koro wadonjo e weche mag siasa matin. Nitie joma bende wacho ni bang' mano to koro oyieri mapiyo piyo kaka Ogai ma Kojolo mar ODM. En chenro mane ma in go mar ng'iyo ni ODM obedo ochung' motegno? Nikech nitie jok moko mane wacho ni bang' ka jakom osewewa to koro chama dhi yiengni. Jomoko bende ogo siboi ni chama nyalo dhi barore. In gi chenro mane midwa tego godo chama ni kako Ogai? Anto mokwongo gima nyalo wacho ni nyocha ok atimo campaign ni mondo chama mondo oketa mondo abed kaka party leader margi. An chieng'no be moyudo ka jakom nonindo to ndege oor godhiambo odhi ome. To koro ndege no kiny duogo okinyi. Koro sama ne wadhi e airport to nawinjo ni party ginene National Executive Committee ne romo to saa 12 mokinyi tae ka gibire e pap. Koro an kadhi e pap to Junet emopenja to pok yudo wach ni ni party leader. Ako ni party leader na Party leader bedo imbe wach no buogi. Obuoga. Ne ok ang'eyo kata penjo ng'ato kata temo kata campaign kata naonge go. To kona ni gino kadhi e NEC unanimously maonge ng'amo pengo. Ni kendo governor wa Mombasa ema no propose ni mondo abed interim party leader ka pok otim yiero. Koro ni Junet ni inti paro nade. To koro ni en be ne en achiel kuom joma ne nie burano mane okadho gino. Koro kumiya kuot tabia abiro neno namako kuot motegno ma kuot ok otumo chonga. Abiro temo kaka nyalo. To sani to pod wan gi buok. Pod wan gi ginene ma koro kwase kwe matin to wabiro koro settle mondo koro wang'iyane kuma watere chama kaka wadhi nyime gi chama. Koro pok nyo